chako chenro mar gero ohinga kata dikes maborne romo kilomita 50 mar geng'o ula mathoro muomore e kinde ma oro nyando opong'. Sirikal ochako gi gero mana kilomita 4 mokwongo eka gibiro medo bor mare bang'e. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango leronwa, jodak maluora ma Nyando onyiso mor margi e wi okang' ma kamano. Igenga aora ma Nyando e kaunti ma Kisumu. Aora ma pige osekelo midhiero kuom higni mathoth. Tingatinga madhoge ogulo cholo e chenro mar keto hinga kata rageng' mongirore ma idendo ni daik mabiro geng'o pio ula ma osemiyo jodak wich bar kuom kinde mogwaro. E chakruok mar gedo mageto gero hinga mar kilomita 50 e genga aora ma Nyando, kagisani ochakore kod kilomita 4 bang' sirikal chiwo omenda mar jiwo chenro makamano. Kuom higa ni sirikal nomiyowa pesa kwatudore gi jaod bura ma kaendi Mheshimiwa Jared Okello, kendo ne wayudo pesa manyalo loso dikes kilomitas 4. Wageno ni dikes ni kolosi to pi maywero ji Nyando ka pile biro bedo ni wageng'o wachno. Wageno ni pi maketho puothe wabiro geng'o wachno, kendo wageno ni dike ni koro joma biro wuok katero gik magisegolo e puodho e chiro bro yudo kaka chope chiro e yo mayot, kendo ohala bro bedo maber. Korka kore, jaod bura ma Nyando Jared Okello ma oriwore kod jopiny neno chakruok mar gedo makamano, ogone sirikal erokamano kuom winjo ywak jopiny, kendo chiwo omenda mar gedo mar genga aorano kata obedo ni ne onge bajet mar sirikal. Wadhi tiyo ka kuom dweche 5, ma bang' dweche 5 go waparo ni koro kilomita 18 moluwore gi River Nyando dhi rumo, kato wadhi kawo kilomita 32 mabende oluoro Lake Victoria kata Lake Lolwe kata Nam Lolwe mabende osechando jowa modak Kabonya. Masiko dar kendo wuok pi wuok oko, kendo ji wuok e mier kadhi kuonde mabeto ting'ore malo. Itabu no koro wadhi bedo ni waonge godo. Wago erokamano ahinya ne President manotudore kod Minister mare motelo ne weche mag East Africa Community, kuonde mag Ongoro gi Regional Development miluongo ni Honorable Beatrice School momi tijni mondo mi otayo dhi kode nyime. Jopiny ma osebedo ka ywago dayo e midhiero magikale kinde ma aora no ong'ok bende onyiso mor margi ne sirikal kuom mako badgi kendo miyo gi geno. Ameleta tinga imekuja kwa daik, tutaishi nywe. Ai maji itakuwa tena. Hii daik peleka mpaka huko Nguo, mpaka Nyando huko karibu na Singida. Ile Nyando ilibomwa karibu na nyumba yake. Saa hii maji natoka tu chini. Hata nyumba ya Jen iko maji. Hata Muse ichonge hii. Oknyavi kati choo. Serikali saidia Jen. Weka mchanga kwa hiyo simu ya Jen karibu na nyumba yake. Kata kamano, gikwayo sirikal mondo med bedo kod gi machiegni kendo keto kenge makare mag reso ganda mapio ula obembo. Akwayo ng'ata kata sirikal maduong' kawinja ni kama dake ni okawinj ka dak maber, nikech ji wacho na dak maber, Jen winjo maber, nonyiewne ot, nonyiewne kama odake, to seche magi wacho kamano to winjo ka chunya lit, nikech adaka kaendi kama pi chanda. Koro akwayo sirikal mondo ka giyie to ka ginyalo nyiewna kamoro mondo gigerna ot manyalo dake, to gitimna kamano mondo ayud ka dak kama ber, nikech an gi shida mang'eny. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Kambi Fwambo